mag oro. Koro wadonje ma bendo timore gwenge ma Kisii. Kuyo kod leto kwako gweng ma Gesusu e kaunti ma Kisii. Tok familia moro ma osebedo kamanyo nyathigi kuom dweche buora yudo report ni nyargi ne one piny mar Lebanon kama notiye kendo yudo masira mane ochweyo lal gi ngimane. Kaka jafwambo marwa Crispin Otieno leronwa, familia no sani wacho ni gionge kod nyalo kaka ginyalo kelo ringre nyargi no mondo miyo timne ik makare e kaunti ma Kisii. En kar sa 8 ma wachopo e gweng ma Gesusu nyaribari masaba e kaunti ma Kisii. Warado kod familia mar Dominic Nyagaka kani kod kuyo gi lit e chunygi. Ma en kaluwore kod wach ma giyudo ni nyargi ma nyinge Edna Kwamboka mane otieko somo mare e mbalariany ma Kisii nyocha owito ngimane e piny mar Lebanon e yo mapok oyangore negi. Edna ne otieko sombe, kata kamano koso tich nomiyo omanyo orak e boma ma Kisii e supermarket moro. Kata kamano familia mare pod ok ong'eyo ng'ama ne otero nyargi e piny mar Lebanon kama norado gi tho mare. Nimejaribu kumtafuta simuoni hiyo masiku yote mpaka ikafika last month, ilikuwa tarehe 25, nikapigiwa na mtu mwenye anasema ana claim kama ni yeye mother-in-law yake, kuniambia eti Edna alienda nchi za ng'ambo huko Lebanon. Nimekuja kumtext October 25. So wakati nimemtext kesho yake nikapata ripoti kutoka kwa dada yangu ambaye ni mama Edna kuwa amepigiwa simu kuelezwa kuwa Edna hayuko Kenya na mahali yako ako mgonjwa. Ni huzuni kubwa sana ya kwamba wenzetu wengi wamekuwa wakienda kujitafutia riziki kule Middle East, na badala ya kupata riziki ama ya kupata ambacho kilichowapeleka kule, wanapata kifo, wanakufa, wanaletwa kama ni maiti. Ma e kanda manyocha or negi kanyiso chal mar nyargi e hospital moro e piny mar Lebanon. E kinde mane nyargi nitie e hospital, to kane onyisgi ni nyargi ne olwar. Bang'e ne giyudo simu moro mawuok Lebanon mane oyango ni Edna ma jahigni 22 nowito ngimane kaluwore kod hinyruok mane oyudo. Consulate alipigiwa simu from Ministry of Foreign Affairs, akaambiwa Edna alikufa. So akanipigia simu akaniambia it's unfortunate your niece didn't make it from ICU. Nikamuuliza what do you mean? Akaniambia kuna namba nimepigiwa imeniambia hiyo report. Alikuwa achakaa sana, hata ni kama aligraduate mwezi wa 11, ndio sasa kufika December tukakosa kuwasiliana naye kwa mtandao kabisa. Kanyaka sani familia mare osebedo ka temo chopo e migawo mar chung'ne weche maoko, kata kamano podok giyudo resruok. Naomba usaidizi kama mnaweza kunisaidia hiyo mtoto atoka huko aingie Kenya. Gikone jotelo mag gweng'ni medo kwayo sirikal otim kar maginyalo mondo ringre Edna oduogi e pacho ka. Na tujapata ripoti kamili ni kwa sababu gani ama ni kipi kilisababisha kifo chake. Kata weche pod tek kamano, familia ni pod nigi geno ni gikone gibiro yudo ringre Edna magitimne nyasi mare mogik mar ik. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii.